Ang'wen ma nyiri moyudo sir kowuok kuom kambi mar Safaricom osetieko ikruok makare ne tuke golf mag Magical Kenya Ladies Open machakore odiochieng' makiny e alap ma Vipingo Ridge e kaunti ma Kilifi. Jacinta Njeri matugo e klab mar Nakuru, Kanana Mudhoni mawuok Nairobi, Aida Rose mawuok Kadho Wadh Nam Chumbi kaachiel gi Vivian Otunde mawuok kaunti ma Kisii ne gin joloch e tuke mag rawere mag Safaricom Junior Golf Tournament mane obagi e pacho kae. Magical Ladies Open mibago e kind tarik 2 nyaka 5 dwe mar 2 oywayo jotugo maromo 96 mowuok e pinje mopogore opogore ka kambi mar Safaricom ma gin josir tukegi osechiwo omenda maromo milion 26.8. Jotugo ma hikgi ni piny maromo 100 bende biro yudo tiegruok makare e tukegi mag golf. My short game isn't that good, but since I know that my long game is okay, I try to sharpen like putting and chipping, so my scores will become lower. I'm hoping that in Vipingo it won't be too hot and that the weather is good, so at least I can play better. And also I'm hoping to see people like Naomi and Chanel.